Yes. Engineer Pendko. Otam wang' mogo. Wuo. Adwa wuoyo. Wawuoya. Adwa wuoyo adier. Wuowa. Gima adwa wacho chalo kama. Ne mon duto ma onge chuogi. Pono ni chuori nosetho. To digo mondo mi teri. Koro nitie gik ma nyaka itim ne jater madonjo kanyo manyien. Yes. Nitie gik ma nyaka itim ne jater madonjo kanyo. Onego irite malong'o. Mondo kik opar chien kama oaye. Iwinjo? Nyaka ited ne jater kuon gi tong'. Kabisa mondo kik omi opar kama oaye. Kik opar kuma oaye chien. Maintain maini. Maini ted ne jater. Tedne. Mondo kik opar kama oaye. Kik opar kuma oaye. To mar adek, kapo nono ni noyudi kinyuolo nyithindo 5, oyiene jater chwado nyithindo adi? Nyithindo 2. Moko kokalo kanyo to trespass. Kokalo kanyo to mano chik machielo mano oyiene adek to trespass. Mano okalo chik. Mar 4, jater nyaka bed gi tamose. Yes, mana mondike nyinge. Kata ke Pendko emobiro tero ni Engineer Pendko. Elwete nino to kotime nade? Okolandi. Yes, okalandi. Koro nyakurit joter. Yes. Joter yudo tek mana. Jater yudo tek kabisa. Ng'ama chomo kama dichuo aye no, ma dichuo tho en gima tek seriously. Tikani mano is a talent. Mano talent. Mano talent. Tero en were moro ma Nyasaye omiyo ji. Ma Nyasaye omiyo ng'ato. Koro talent ok geng'. Ok geng'. Pono ni ng'ato biro iri kanyo no odonje ot kanyo. Yes. Yie odonje. Yiene. Open the door. Yaw chunyi. Tero en were ma Nyasaye omiyo ng'ato. Tero en were. Tero en talent. Omiyo ji duto te madwaro mondo oyud joter. Rwak jaterno. Irwake. Rwak jaterno gi gik mwanyisigo. Mokwongo, en ang'o? Nyako cham tong'. Mar ariyo maini. Aya, mar adek, rule number 3, en ni ka in gi nyithindo 5, to oyiene jater chwado nyithindo adi? 2 kende. Kokalo kanyo to trespass. Ochwado mana bebe kokoso. Mine maonge chuo, oradi maonge leo. Ter en talent. Kik ikawe gir tugo. Kik ikar gir tugo. Kabisa.